Nyasaye maduong' erokamano mosemiyowa ng'uono mondo ayud Lolwe television ka. An wach maduong' mokela ka en mondo ayalo wach mar MALER omiya. Yiene walem kodi eka dhi nyime kod weche modong'. Nyasaye ma Nyasacha e nying Yesu Kristo ma Nazareth, an ng'a donge mana ng'uono ni Ruoth. Isekela ka sani to an man kani ok dawuok ok iwuoyo nikech ka ionge to an opoklo. To mama omiyo an ka sani kaketo weche duto e lweti Nyasachi nyiseche. Irie badi kitimo hono, itim maber Nyasacha. Ime nyaloni, lochni, dwaroni, tekoni Nyasaye mondo osiki. Erokamano ne oganda mabiro winjo wach, erokamano ne joma dwa neno. Nyasaye erokamano e hono midwa timo sani. Erokamano Ruodhwa kuom duong' gi pak ma nyingi biro yudo. Wagoni erokamano Nyasachi nyiseche, nyingi mosiko yud duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Chunya ogone Nyasaye erokamano nikech ne long'one Nyasachwa mondo abe yudra ka sani. Adwaro mondo asom kodi muma ka ok waketho kinde malach. Nitiere weche moko manyalo mi ji keth kinde, to sani to ok wanaketh kinde. Wabiro mana somo andika mondiki gi teko mar MALER. Adwa wuoyo kuom wach moro ma Yesu nowacho ne jopuonjrene, owuok e Luka 17. Roho MALER biro konya mondo aler kama Roho dwa nalero ka bilere te. Som koda Luka 10:17 wacho niya, jopuonjre 72 go noduogo gi mor kawacho niya, Ruoth, kata mana jochiende bende winjowa ka wakwerogi e nyingi. Verse 18 wacho, Yesu nowacho negi ni, ne aneno ka Satan lwar ai polo mana ka mil polo. 19 wacho niya, to ng'euru ni asemiyou teko mar nyono thuonde gi thomoni, kendo mar loyo teko duto mag Jasigu, kendo onge gima nohinyu ngang'. To kik ubed mamor ni jochiende winjou, to beduru mamor mana nikech nyingu ondiki e polo. Apako Nyasaye. Muma masomo dwaro mondo aler verse 19. Ka MALER dwaro ang'e chika kinde verse 18. Chutho verse 19 ema winje chunya ni Roho MALER dwaro aler. Muma wacho ni to ng'euru ni asemiyou teko mar nyono thuondi gi thomoni, kendo mar loyo teko duto mag Jasigu, kendo onge gima nohinyu ngang'. Mane kama nadwa nawuoye, Nyasaye biro miya ng'uono aler verse 18 gi verse 20, to wakwonga aler verse 19. Wacho ni Yesu wacho ni to ng'euru ni asemiyou teko. Mane wach madwa nawuoye. Nitiere teko ma Yesu ema chiwo. To nitiere teko ma piny ema chiwo. To nitiere teko ma juok ema chiwo. To nitiere teko ma yath ema chiwo. Koro wan kod teko mopogore opogore. Teko ma wan go ok chal. Nikech madwa wuoyo kuome to en teko ma Yesu ema chiwo. E kinde moko ka nie chokruok moro Migori, to wayalo kabisa ni wan gi crusade. Kamoro ni Kakrao, Migori. E dho Migori, ka koro dong' kilor kayo kichak idho kidhi Migori en 30 bob, to ni Migori. To iye kanyo ne wachokore crusade maduong' kabisa. To chieng' moro gotieno, to jal manoluongi mondo yal ne pok ochopo. To miya microphone mondo ayal, wan gi jatich Nyasaye moro moka biluongo nyinge. Jatich Nyasaye ni ema noyalo to weyo na microphone. Ayala to joka nobiro sama beto deko matin. To biro to aduoko negi microphone.
to gichako mondo giyal. Adwa ni ng'e ni sama wayalo ni to wan jo Kristo wate. Kendo wa jomo war mawuotho e kanisa mar warruok wate. Onge pogruok. Kapako Yesu wago ni ruoth opake wate. To Yesu wacho wach moro ka. Ni ng'euru nasemiyou teko. Noyal maneno ka teko lwar mondo ji ogore piny. Chiendi mondo wuogi gik madongo mondo timre. Teko nolwar manyaka hemo ndekni. Maneno ka paji ochenji ni ka Nyasaye nitie. To ani chunya mar Roho Maler ma Ruoth nomiya ei chunya ma yie kuma Roho Maler odake. To Roho kwera. Tawacho kenda ni ang'o momiyo Roho dagi wachni? To Roho dwoka ni ok nyalre. Ting'iri teko ni to tiyo kabisa to Roho meya to dagi Roho dhao ni mano okamano. Koro ka piny osekwe ma ji osechung' te to awinjo ka ji wacho kowuok e dho hema to ng'ato wacho ni to mano Nyasaye malich, to mano teko Nyasaye. Ok nadwoko nikech jal meya cha kedo odagi. To kadhi nindo kama nolosna mondo anindi to madagogo ng'ete pien to ng'ato biro to luonga Nereah. To yiene ni Nereah. Nise ni Nereah. Ineno teko mutiyo cha? Nise ni aneno. Ineno teko mutiyo hema? Nise ni aneno. To openja gi dwol makwiny. To dwoka ni macha ok teko na Ruoth Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto. Macha teko mong'iew, teko momedi. To weya. To wach matin machal kamano ma Roho Maler nonyisa notama nindo e ot mana dhi ninde. Noketa mondo lem nikech akia kuma kora chakgo. Gima Nyasaye dwaro be kora kia. Teko to iruse tiyo to mano ok teko ne. Mano teko mong'iew, teko momedi. Bende wachna ga wacha afuwe kamano to weya. Kora akia kuma chakgo. Noketa mondo lem. To nalamo Nyasaye. Mwabiro lamo sani ka watieko. Mana omiyo ka chako tawacho ni wach mamondo ing'e ni jalcha no warwago. Wanjo mowar te crusade no ne ma jo mowar. Ma jomo pono bire gin jo piny ma jo chandruok mobiro mondo many Yesu mondo gibed jo mowar gin be. But the preachers joma ne yalo jo telo and all the rest ne jo mowar. To kata jal mano yalo mateko lwar ni ne ng'amo owar malich ma piny ong'eyo. To Nyasaye obiro mowuoyo koda. Kwani neno ema kako timore. Nie teko motiye machineno ni anene. Ni mano ok teko na Ruoth Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto. Macha teko mong'iew, teko momedi. Winji gima Yesu wacho. Wasa 19 mar Luka 10. Yesu wacho ni to ng'euru ni asemiyou teko mar nyono thuondi gi thomoni kendo mar loyo teko duto mag Jasigu. Kendo onge gima nohinyu ngang. Chandruoga chalo kama. Ka Yesu emomiyo wa teko, Yesu Kristo ma Nazareth. Osana Emanueli ma wuod Nyasaye. Rabi Musiep Lazaro ja Bethania. Emosingo nosemiyo wa teko. Ng'euru ni asemiyou teko. Teko nitie tofauti mopogore. Nitie teko ng'ato omo gi pesane. Oma gi pesane ir ng'ama miye teko. Mano teko mar jochiende. Nitie teko mowuok e piny ruodh mudho. Nitiere teko mo on ga juoke.
Nitiere teko nyaka mar jochiende. Tang' ahinya gi ng'ama lemoni, gi ng'ama keto lwete kuomi, tang'. Nikech Timotheo wacho ni kik iyie keta lwedo kuomi. Mano Timotheo wacho maler. Nikech dipoka ng'at moketo lwete kuomi no oambukiza gi Kiswahili, yani orwako kuomi gik man kuomi. Koro kaketo lweta kuomi, to gima tima en ni rome iya ema miyi. Teko ma Yesu nomiya ema weni. Be ing'eno ndiki ni ok ne ji duto maluonga ni ruoth ruoth ema nodonji, to mana joma timo gik ma Wuoro mepolo dwaro. Yes, wanyalo luongo ruoth. Kare wabor gi ruodhno. Kawuono Nyasaye okela gi wach mopogore gi mapile. Mawacho ni girwakore gi lewni mag rombe to gin ondiegi. Yesu wacho, to ng'euru, nasemiyou teko mar nyono thuonde gi thomoni, kendo onge gimoro marach ma nohinyu. Kidwa ng'eyo ni teko motiyono mar Nyasaye, I'm not against teko. Lakini muma to winje wadhigo. Nikech nyaka an mawuoyo ni Nyasaye omiya teko. Ang'eyo kendo anenoga kendo ji timo neno. Kakia nang'o matimore, an ok atim, to an aponi gigo timore ka Nyasaye ema otimo, not me. Kidwa ng'eyo ni teko matiyono teko Nyasaye. Ng'ama Nyasaye omulo maber ok chung' malo ka ngima. Ok ochung' gi ng'wech, ok ochung' ka pache tiyo. Ma Nyasaye omulo maber, ma Nyasaye molwaro piny, mondo Nyasaye deliver e odad jochiende kuome. Ochung' ka pache owilore. Why? Nikech ni loko pinyruoth, igolo pinyruoth machon. Koro kochung' gi pinyruodhe machon cha, ochung' ka pache owilore. Onyalo chung' kool, onyalo chung' kokwang', onyalo chung' ka pache ok ti. Nang'o? Nikech opudh gika orwak manyien. To kineno kama teko tiye, tikoni ni chungi Yesu osetiyo, tichung' kingima, akweri muma dagi. Non ahinya kamileme gi ng'ama lemoni. Non kabisa. Mane studio ma antie sani ni pok olokore. Ema nawache. Nikagolo jachien moro jachien kona ni in ema nikela chokruogni. In ema abiro ka. Tapenye ni an in ni luongi ni pastor. Ing'eni en okia na pastor. Bo okia na bishop okia. E wakati no ne an pastor dier. To kona ni in ema miyo na biro chokruogni. Ati ni luongi ni pastor. Aneno ora muna twe kanisni. Omero ndiki ni Yesu wacho ni ng'euru ni teko te asemiyou. Nitie teko ma Ruoth omiyi ma nyaka jachien fwenyo ni in gi teko moro. Ok en teko ibandika. Teko ma Yesu kelo en teko ma kada jachien moradogo to ng'eno romo gi teko moro. Ni anora mondo alor kanisni. Tisetama loro in. Omiya biro chokruogni nikech in. Adwa twe gi chuonda mana gole got ka alamo. Mano mondo nyise ni nyaka jachien bende lemo kodwaro chunyi, odwaro ngimani, odwaro mwanduni, odwaro berni, olemo. Koro kik ipar ni ne milemo kendi. Tanyise ni ng'eya, ing'eya. Ni dongane ni ga kiyo. Jachien wuoyo koda ka goli. Monyisa nyinge moka bitaje TV. An ng'ane. No ora mondo lor kanisni kosino kideko oganda mang'eny luwo bang'a. Giluwo bang'a nikech atero ikusimuni. Mane gi dhak mono tiyo nago. Koro tang' ahinya gi kamileme gi ng'ama keto lwete kuomi. To ne wacho ne ni kawuono teko ni oruma wacho ni.
Kichi rado gi teko mowuok kuom Yesu ja-Nazareth. Ok teko na. In tiyo gi teko mowuok kusimuni. Kendo nyisa ni bende miwuok ni in mongima koso motho. To dwoka ni an kusimuni. Ok odwoka no tho, to ok odwoka no ngima. Okona ni en kusimuni. Na wacho ni rado kawuono gi Yesu Kristo thuna rad kodi jal mano rado gi wuod dhako machiliel kotho to chiero ogolo dier joma tho to bet mangima. Rado gi Yesu sani jal mano chiero Lazaro. Teko te asemiyi. Yesu wacho ni ng'euru na asemiyou teko. Ne jal mawinja kinde machal kod ma nitie teko moro mabiro tiyo kuomi kanyo marach. Teko Nyasaye. Eno nyalo tiyo monga gi gikone. Eno tiyo teko Nyasaye. Mamoni joluonga ode. Mono dhi lemni to kona ni ing'e gima luongi to kona kia. Tichi moro ne yale TV mar Lolwe ka. Te wacho moro to seche go na onge nyathi ta yanyu bo roma. Te wacho ni ng'ata man gi chandruok omul TV. To teko biro wuok TV kanyo teko Nyasaye to biro timo ne ng'ato ono. Kaka na mulo TV no. Kaka na mako ich. Adiren gi ich maduong' dweche chiko sani. Ng'euru na asemiyou teko. Biro nyono thuonde gi thomoni to onge gima notimu. Onge kwiri mora mano inyu ngang. Mano Yesu wachonwa. Teko ipolo kende piny osemi Yesu ja-Nazareth. To Yesu wacho ni teko no osemiyowa. Koro wadhi e piny duto. Ne ok ne joma luonga ni ruoth manodonji. We bagni chom Yesu tir gi chandruogino sani mondo ne gik ma ruodhwa timo. Dine bed ni warruok mana rado go ne tuk nyithindo kalongo dinawe kitambo nikech an wara ka ja klas 5 ka ja 11 dinawe kitambo. Ok yani warruok ma hivi warruok no semiya chopo kama chope ni sani kendo ngima mondo bed mangima kama warruok ne momiya chopo. Koro dwar warruok original. Were gi copyright, were gi photocopy, were gi warruok ma Dubai, were gi mutumba man original warruok ma Yesu Kristo no thone musalaba kichwade malit ka dende ng'adore korwako gut kudho kichwaye gi tonge. Ng'euru ni teko duto asemiyou. Koro nitie teko ma Yesu kelo. Kinde moko ka lemo ne mama moro tawuothe pap moro thuro kuma tede. Taneno kijana moro kabiro gi t-shirt kwa mabor. To kochopo ira to kona ni jatich Nyasaye aonge kodi wach ne kikichandri koda wadhi kuma dhiye to imbi dhi kuma dhiye. Nene bada makora chwich. To an pacha paro gik mane ruoth otimo kuma ae. Pacha ok par kada gik mawacho ga kia dier. Winjo ko wuoyo karan mowuoyo koda. Ini jatich Nyasaye. Ng'eni sama Yesu miyi teko. Ma Yesu wacho ni ng'euru na asemiyou teko. Sama Yesu miyi teko to nyaka jochiende modak e ji ong'eyo teko man kuomi. Kendo jochiende modak e ji ong'eyo ni mang'a. To kae ni teko ma ok Yesu kelo to jachien ong'e teko ma mare. Mano to donja full double. Onge gi chandruok. To teko ma Yesu wacho ni ng'euru na asemiyou teko. Teko ma Yesu omiyowa. Teko no nyaka janeko ng'eyo. Koro ka wuotho makalo to mama moro ayudo ka kwayo to penjo ni nyanabi iromo gi kijana moro kamoro ok t-shirt takone ni to timo ni ang'o akon otimo ang'o nikech an awinjo mana kowacho ni in jatich Nyasaye ok adwa chandra kodi dhi kuma dhiye kik chandri koda in be abewa ya mondo dhi kuma dhiye to kwa ni ai be in gi Nyasaye ng'ano kotimo ni gimoro be in gi Nyasaye. Gima temo wacho Yesu wacho ni ng'euru na asemiyou teko. Koro nitie teko ma Yesu kelo. Teko ma miyo lur nyuol. Teko ma tieko kimi. Teko ma tieko kansa. Teko ma tieko ura. Teko ma loso rangei. Teko ma tieko tuoche. Teko ma Yesu omiyowa. Ng'euru na asemiyou teko. Nyaka sama yale TV kani awinjo ka teko no nitie biro tiyo maber. Nikech ok en mara. Nitie jal ma tiyo kode. En teko mar Yesu ja-Nazareth. Teko. Machieng' moro ayalo kamoro.
To janeko ringo kalo chwich kendo duogo kalo chwich kendo duogo kalo chwich kokalo mar adek to kona ni inje tije Nyasaye. Ting'eni an gi joma kowa ma ayalo ne gigo jo kanisa no kowa ni an modiere dier ji inje tije Nyasaye mamalo chutho. Inaonge kodi wach. Dhi mtoka dhi odi. O jachien bonge maber ne kama ne en tich ok oda to jachien onge maber ni mtoka ba dhi. To wach no chanda ma penjo joma ne wan go kiny jotelo madongo ma juti Nyasaye. Ta penjo gi to ang'o momiyo me janeko ne odiere dier ji to un ginyiero gi kwani donge gineno ta kwendo ka gineno unda gineno. Ng'euru na asemiyou teko. Adwa ni ng'e ni teko ma Yesu kelo dhi timo ni ono sani. Gimoro amora mosechandi teko ma Yesu kelo dhi timo ni ono sani. Ubed tuo mar choke teko ma Yesu kelo dhi timo gimoro sani. Ubed chuny mifwadhi kod dhier teko ma Yesu kelo dhi timo gimoro sani. Ubed ich moseng'adi e bura ni ok nyalre teko ma Yesu kelo dhi timo gimoro sani. Awacho ni bed dala ma ji osego mbaka monyiero teko ma Yesu kelo dhi timo gimoro sani. Ing'eni teko ma Yesu kelo ni ema yande dhako ma jajuogo wang'o biro ira yuda kama dho chaye mar sitirungi gidonat. Nitu gigi be chuni acho ni ng'e chien be wang'e tek yawa. Ni jo chien be chune mondo bi ira ndo yudo teko ne ng'any. Kanye. Ko biro to teko man kuom ma Yesu wacho kani. Olwa uko ko maga teko mang'eny to lwar kuome to komani to chichore to liyo matek. To kwani minansi amali lemna. Tabena ng'o mutimi ni amali lemna. Na lemone majuoko ko ira. Teko ma Yesu kelo. Yesu wacho ni ng'euru na asemiyou teko. Teko ni nyaka si hoho ng'eye. Teko nyaka kuong maganyuola ong'e. Teko no nyaka Illuminati ng'e. Awacho ni teko no nyaka jino ng'e. Teko no kata lut mane na malo sifa mul gi lwete. Teko ma Yesu kelo dichindo ng'eyo. Tawinjo teko no kadwa timo ne dhako moro gi dichuo moro, nyako moro, jakich moro, chiliel moro, jadhier moro, teko no dwa timo ne gimoro sani, ok kiny. Awuoyo kuom gima timore, awuoyo kuom gima timore. Teko no ema nomiyo ka jugo biro nega, ta juoga modhi otho, nikech teko ma Yesu miyowa. Owacho ni ng'euru asemiyou teko. Koro teko ma Yesu kelo no nomiyo juoga mano biro nega no emotho. Onge gima timone. Abaki an nang'o manotime. Because I was not there. I was not around. To teko ma Yesu kelo. Teko ma Yesu kelo. To teko ma Yesu kelo no be mano opudho na nawe mano opidho na dala ndalo manago dala. Teko ma Yesu kelo. Awinyi chunya sani ni teko ma Yesu chiwo no. Idwa lwari kuomi sani kiyie. Kode churire ura jakong'o. Madhi oko e sirwaru nikech jachieno chune ni nyaka madh kong'o moran. To teko moro nitie. Yesu singo ka. To ng'euru ni asemiyou teko mar nyono thuonde gi thomoni kendo mar loyo teko duto mag jasigu. Mane jasigu mawuoye ni teko semiwa mar loyo teko te mag jasigu. Akang'e jachien masieni bakie jasigu malawi. To Yesu wacho ni ng'euru na asemiyou teko duto mar nyono thuonde gi thomoni kendo mar loyo teko duto mag wasigu. Kendo onge gima nohinyu ngang. Gima miyo gino nigo te. Nikech ikia ni Yesu nosekelo teko moro mondo walogo wasigu. Gima miyo iseyuak ndalo no te. Nikech ikia ni Yesu nokelo teko moro. To kawuono Roho Maler ochuna mondo anyisi ni nitiere teko ma Yesu kelo. Mano wach man gi teko mang'eny mugole muma mar Luka 10 matenda 19. Gimo on ganyuola to teko ma Yesu kelo loye.
Kato ber gima no rwake kombe mara juoke. To teko ma Yesu kelo oloye. Wacho ni kodo ber gima no timo bio sungi mo wachi ni wanane. Teko ma Yesu kelo oloye. Adwaro mondo walem kodi. Nikech teko nyeuru. Ni asemiyou teko. Ok osemiu. Yesu emomiyowa. Koro nyisowa. Oya pachowa. Ni okwan nono. Okwan kendwa. Koro wacho niya. To ng'euru ni asemiyou teko. Yesu emomiyowa. Man nyono thuonde gi thomoni kendo loyo teko te mag wasigu. Tieni teko ma Yesu kelo madwa donjo kuomi sani dhi loyo teko mag wasigu. Koro koda wasigu go nigi teko mang'eny. To teko ma Yesu kelo loyogi. Walem kodi. Kawuono e kinde machal kod ma wuoro maler kendo mang'won. Nyasaye ma Nyasach od mama nyar gi nera. Nyasaye ma Nyasacha. Jal maseneno katimo gik malich mano kanyalo kwano, gik mohewo pacha mokanyalo timo. Agoni erokamano ne jal maneno TV. Ne kako ywak malit oketo lwete TV Nyasaye. Yiena itimne ono ruoth. Machielo no to mako kamarame omako chandruoge. Jehova Nyasacha. Ikelo duoko kare. Iwacho ni joma paro ni wach kik yue. To in be kik yue. Waparo ni kawuono ni jalo nigi chandruok. Nyasaye timne ono. Nyingi musiko yudo duong'. E remb Yesu Kristo ma Nazareth. Amen. Nyasaye mondo gwedh studio ni te. Gi joma tiye iye. Gi jatende ma wuon tich. Ma wuon studio. Gi jo yalo te. Gi pastors te. Gi bishop te. Ji duto ma tiye iye ka. Gi compound ni te. Aumo gi teko ma Yesu nomiyowa. An ma wuoyo kodi. An Nereah Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka uma. Skul Kandiege. West Karachuonyo. Ilor Kadel kichomo godo uma. Ajal ma Yesu Kristo nawaro. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Nyasaye osetimonwa ng'wono mang'eny. Omiyowa kanisa moro Simbi Nyaima. Omiyowa kanisa machielo Mamboleo Kisumo. Our main church to ni Nairobi ka. Kamiluongo ni Kaloleni e hall mar Joka City. Kaloleni kibire ji ok winj ga wach ni maber. Iwuok Kagundo Road. Iwuok Embakasi Utawala. Tilo Njogo Road. Tiwuok Dandora. Tibiro Njogo Road. Mano mtokni madonjo Njogo Road ema wuoyi. We kalo ni dhi town tiwuok Ruai. Lor City Stadium. Igochunwa wana omi. Kati penji hall mar Joka City. Ibiro yudo wakanyo kateko ma Yesu nochiwono piyo saidi. Warwaki. To ka ibiro mi ok in Njogo Road. Chop town. Ka mtoka mora madhi Njogo Road. Mtoka mora mondiki ni kalo Njogo Road. Ka mtoka no Lor City Stadium. Penj Kaloleni hall mar Joka City. Ibiro yudo wakanyo ka wan kanyo. Alando pile pokwa loko. Mana kanya sacho biro timo ng'wono. Wan but cho. E dhot mo ole kokoto. Donj kanyo. Ibiro yudo Nyasachwa ma Yesu wacho Osemiyowa Teko no. Ibiro yude kanyo. Arwaki gi chandruogi te. Gi tuo te. Gimora mora midwaro mondo ikelne Yesu. Ma chechino tamore kuomi. Misetemo to tamore. Kelne Yesu. Nyasaye mondo gwedh duto te. Malwetgi osechopo tich Nyasaye. Yanda penjo gi kisungu ka. Are you part of us? Kum tiyo ne Nyasaye. Taseneno ng'wono no. Maseneno teko no. Maseneno gik madongo. Nyasaye mondo gwedh te. Malwetgi osechopo mondo gitine Nyasachgi. Ok Nereah. Ok ne church mar Hope for Christ. To gitiyo ne Nyasachgi. Nyasaye mitiyo neno biro tiyo ni.
Pod waonge kata lo. Aparo ni winja ni Nairobi ka kinyiewo lo 10 millions. Pod waonge kata lo. Nyasaye mondo gwedhu. Nyicha lando kani kata generator. Kawuono ni tang na penje nengo generator. Hema be pod waonge go. Wasechoko pesa yes to pod tin. Wadwaro hema maduong'. Maka corona onge. To tingo ji kata 1,000. To ka corona nitie to tingo nus mar mano. Nyiso ni pesa ma waseyudo ok nyal romo hemano. Otin. Nyasaye ma jawe chunji, ma we chunji pile, mose we chunyi no. Gimora mora ma in go, mineno ni ber moritine go Nyasaye, arwaki kel. Ora namba na, jomoko oro ge namba mar studio ni, o mano ok namba, an gi namba na ma wuok ga e bwo nyinga. Kata awache sani katieko. Orie biro donjo kama ber, biro tiyo ne Nyasaye. Nyasaye gwedhi te malot gi sechopo, moseng'iewo kombe, moseng'iewo tools and all the rest. Gimora mora ma lwete sechopo ne mondo tim, Nyasaye mondo gwedhi. Acha kanoyo kawuono nitie wuoda moro mano nyisa ni pesa ne onyumi account to ne pok obedo machwa, to kano obedo machwa to no oro na, to diri kano oselosore to no oro. Nyathini namba ne olalna, adware mondo agwedhe. Awinjo karo maler chuna kod gweth moro mondo agwedhe. Ogoch na. Nyasaye mondo gwedhi. Arwaki biye kanisa. Ne gik madongo ma Nyasaye timo. Arwaki tine Nyasaye nikech gik ma Ruoth migo. Daudi wacho ni gik ma wan go Nyasaye momiyowa to wachak wadwoko ne. Koro duoka ne Nyasaye mondo ne gik ma Nyasaye timo. Nyaka nyoji chak oro pesa, kata nyaka nyoji chak nyiewo gik moko e kanisa, kata nyaka nyoji chak tiyo ne Nyasaye kanisa wa. Ma Ruoth nomiyo manyien. Ji mang'eny osetimo neno kuom gik madongo ni an nagolo ma pesa makama. Nyasaye otimo na kama. Asetimo gago neno ka gik ma Ruoth osetimo. Omiyo join us. Bed achiel kodwa, watine Nyasaye pamoja. Or gima in go. Abiro goni erokamano. Abiro lamo ni through that. Nyasaye ma ono mondo gwedhi. Kawarado. Wan gi kanisa Simbi, wan go Kaloleni ka Nairobi, wan go Kisumo, Mamboleo. Nyasacha mondo gwedhi. Remo maler mar Yesu ja Nazareth. Kaw namba na 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Awache mos nikiji wacho gana dhi mapiyo piyo ok gimaki. 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Bishop Nereah Mbewa. Nyasaye mondo gwedhi.